ma jojo wacho ni mondo ketnwa mondo ane to gima notemo wacho kaka jonyuol temo ni mondo gikwal ne nyithindo penj. Aparo ni George kwaluo maler gima omiyo wawuok e examination mwadhi assessment en gik makamago. Nikech chon e pach jonyuol kata pach jopiny en ni penj ema nyalo determine destination ma nyathi dhiye, ma koro chuno ni nyaka kwal penj eka nyathi odhi e okang' moro. Tiyudo ni okang' no kodhiye to nikech penj no kwal koro nyathi no ok nyal kop gi ngima ma motere cha. Koro aparo ni mano ema nogolowa e weche mag examination to wadonje weche mag assessment. To kadwa pogo ariyo, assessment to gi examination, kaka winje to gi kaka ng'eye. Ing'eni somo ka ng'ato dhi e skul kata kidhi e skul igni 8 mag primary mane nitie 844 machon. Okonego ni penj achiel ema determine ni in ng'ama osomo kata ok osomo. Nikech e igni 8 go kata itimo penj to nyaka bed ni nitie gima ni make igni 8 go mopogore gi penj mitimo ma ikalo kata irem. Emomiyo ng'ato wacho ni asomo. Somo tiende ni idhi e klas, ibede e klas, monego bed ni ibede e klas, iwinjo japuonj, nitie weche ming'eyo ma ipogori gi ng'ama ok odhi e skul. Nitie weche ming'eyo kata koro ikalo penj kata ok ikalo penj. To nitie weche ming'eyo molong' ng'ama odhi e klas ma ok osomo. Mane tie somo, nitie lony ma in godo minyalo kata nyalo konyi e ngimani kata itimo penj kata ok itimo penj mikalo kata ok ikalo. Mane tie somo. To chon ne waketo ni ka nyathi ok okalo KCPE kata KCSE to nyathino igni modhi e skul te ikwano ka gima otimo nono, onge kuma odhiye. Emano wawuoge mano mowacho ni mano cutthroat competition ma ok kony piny to ok kony nyithindo modhi e skul. Emane wabiro e weche mag assessment wawacho ni nyathi ka nyathi nitie gima ong'eyo, kodhi e skul nitie gima ong'eyo. Koro wapim gima ong'eyo ni emodhi okonye e ngimane. Emomiyo ne waketo ni koro wadwa ng'iyane ni nyathini kowuotho kode e higni ma en e klas ma en e skul ni, ang'o mong'eyo manyalo konye minyalo tiego mondo dhi godo mbele, kata koro bed notimo gimiluongo ni summative assessment to ok otimo maber to wang'iyo formative. Ni formative cha mane director NEC nosewacho ni nigi marks 40, atamalo 40. Nyathini nitie gima owuok godo e atamalo 40 manyalo konye e ngimane. Magi e gik mwang'iyo ni ka koro wakelo gi summative manitie ni kwariwo to nyathini wan gi nyathi ma inyalo wacho ni nyathino wuok, onyalo tiyo tij stima, onyalo tiyo tij plumber, onyalo tiyo tij mane, koro irieye kuma onyalo dhi. Mano ema nomiyo wakelo ma. Koro be golo weche mag ni janyuol ka janyuol nyaka rire kata sani. Injo ka japuonj penjo ni Mr. Otieno, in ang'e ni japuonj maduong' e Kenya ka kendo ing'eri. Ere kaka inyalo konyo nyathina dhi Alliance kata dhi kure. Wawuok e weche makamago ni nyathini kama otere cha wan gi confidence ni gidhi medo tiege ma kobiro bedo ng'ama duong' to en kama odhi donje e yo malong'o maonge larruok kata competition moro ma owacho ni unnecessary. Mana kanya kama paro na lose kane Professor Ngondo, kawinjo ka Professor Ngondo loso to wacho ni kik waket nyithiwa e environment moro ka gima koro gidwa en competition. Wamiye gimiye thuolo environment maber mondo gitim assessment e yo maber, nikech it is not a matter of life and death. Mane giwacho. To korka security